Nyakwana Mugiajong dakika in pradek gabich tok sapar gariyo mar okinyi machiegni nonro mar gazet mataye nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwana Mugiajong okinyi makawuono abedo jahawi antiere kod welo ariyo modaka ogodo thuolo makende mar nono gazet, mano gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Welo ariyo mantiere godo gin jofwambo Andrew Ondego kachiel kod Walter Nyambaga. Andrew oyawre okinyi makawuono ichiew nade? Achiew makare, ichiew nade? Amba chiew makare machiegni nonro mar gazet. Ang'eni mae mari mokwongo mibire nonro mar gazet. Yego kwa molo ka indi telo mokwongo. Machiegni. Nyakwana Mugiajong wendo mar ariyo antiere kae kod Walter Nyambaga. Walter Nyambaga to ken wenda. Kena luonge ni jatene. Machiegni Walter Nyambaga e nonro mar gazet ichiew nade? Nane nying moro malongo moro minyalo miya nikech ka iketa ni an wendo to mano koro Dong asewacho ni jatene. Irane nying moro malongo nikech nyoro nyeno odiochieng madhatang piny mangima. To kako gai mar dhok nyomiya ting mar chiwo puonj gi tiegruok mong'ith ne oganda. Nyatemo kabisa kendo ageno ne jowa kata jogo ma johera mag dhok nyoyudo fungruok e odiochieng mar dhok manyoro. Aya. Ageno ni nitiere achiel ariyo adek moko mane puonjo gi odiochieng manyoro. Kata kamano Nyakwana Mugiajong wantiere kae mar lidho ni gazet. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation. Kaluwore ni gazede ariyo gi kawuono aneno komiyo pek weche mopogore. Daily Nation omenyo weche ma bende notimore od bura odiochieng manyoro. Ka gazet mar The Standard to menyo mano nonro kata audit mane otima kod Auditor General mano Nancy Gadhungu kotudore kod joma somo e mbalariany mopogore opogore mosebed kichwalo negi pesa to moko kuomgi nosetieko tiegruok, moko kuomgi osetiegore kuom kinde malach. Kata kamano pesa ma kamago osebedo ka dhi kanya. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Kwa nyalo mana neno gazet ma kamae Andrew kachiel kod Walter. Kwa ng'iyo weche momi pek iwacho kae ni exposed 149 MPs who failed Kenyans. Kalo ni gin jod bura 149 ma bende nokochopo e od bura odiochieng manyoro e kinde makoro ne en somo mar adek mano mar housing levy bill mane nitiere e od bura kacha. Kalure ni ponono jo Kenya ne nitiere kod geno ni od bura biro bedo kathicho oko bil makamano. Kata kamano geno mar jo Kenya koro gore Luanda. Andrew Ndega ng'eni wach makamae ni neno kata nyore weche manyien. En wach makoro nyaka sani iwacho ni biro med ng'ado jo piny atamalo 1.5 mano mar osara margi. Okay, wach ni mokwongo ineno ka jotelo kata jokanyo iko mag riwruogno iko mag Azimio ne owuok e kinde mane twak makamane dhi nyime ne nitiere e rang'iny mar adek kata third reading. To ng'eni mokwongo penjo ma dwa gombo mondo mi wang'e kinde ka kinde debed ni jotelo mag riwruog Azimio gibiro bedo ni gin giwuok oko samoro amora ma twak mapek nitiere e kindgi gi Kenya Kwanza. Koro ineno ka magi pod gin pek ni nitiere moko kuom gigo eko mane gipedho kane gidwaro mondo mi otimre. Kata kamano endo gigo nokochopo kare gino manochuno mondo mi ne giwuog oko. To en gino ma pod dimiyo japiny pek mokalo. Wera ni pod en idhi ng'adi atamalo 1.5 mar housing levy. To gini en gino ma pod dhi timore nikech ng'ine sani ochomo Senate. To kochopo Senate kowuok kanyo ne to chomo kuom jatend piny modhi chiwo kogno. Koro dhi chuno ni gini nyaka watime ratiro. Nyambaga, ang'eni nyoro ni nitiere od bura kiluwo chenro ma kama achiel kachiel. Nyalo bedo nang'o momiyo jod bura 149 nokochopo. Gazet ni mar Daily Nation anno ko pedho nyinge gi kanyo. It gazet mar 6, 7 kachiel kod 8 emomiye pek wach ma kama. Opedh nyinge mag jod bura mok nochopo kacha kachiel kod duond bura ma bende giwuoke. Nyalo bedo ni jaod bura adiera oyiere mar mondo mi ochope e od bura kacha olos e loja piny. To koro kochopo e gima mulo ngima jopiny 149 ok chop mar mondo mi ponono ochwal paro manyalo konyo japiny. Iwacho ni nyo antiere od bura. Tadiri makare kende ni nyaka antiere od bura kaka jafwambo. To higni mabiro tabiro bedo e od bura kaka ja od bura. Sani podin jafwambo. Koro lek pok odimo. Koro akaw thuolo ni mondo mi aliek ni gima otimore mondo apedhi ni bende chaka yar matut ni jo od bura nyoyudo thuolo mar go mbaka tielo mar ariyo ma bende ne oluti ombulu kendo ka ne ng'iyo kwan mar jogo mane oluto ombulu ka yiene paro mar chik ni endi
ma obuduoge od bura tielo mar ariyo kendo tok ka doho nosethiche oko. Korka Kenya Kwanza kocha ne gin ji 149 ka korka Azimio koni bende gin ji 58. Penjo maduong' en niya, kwan mag jo od bura gin 349, mak mana ni achiel nyocha olengo lewe pok otimie yiero madundo. Oganda mamoko nyo nitie kuma nade? Ibiro yudo ka wanyalo chopo 199 ipenjo ni to nobet kama nade momiyo 66 korka Azimio koni okone twang' lawgi, to kocha chone bende nitiere manyalo chopo king'iyo kit kwano endo bende mo olewo moko ne. Koro 141 gin kwan mag jogo mosiro chenro mar osuru mar udi nyiendi. Osomi odiochieng' osome tielo mar adek manyiso ni en twak mokoro nywando kanyakla mag jo od bura kata kizungu luongo ni the Committee of the Whole House, ka chiwo thuolo mar doyo iye, do thuoke moko kopo ni nitie kuonde moko mithedho minyal gol oko ma kizungu luongo ni deleting, tiende ni kod igole kata iso moro kuome. En gino ma ithuogo mondo mi obed malong'o ma kopo ni koro kale to en chik ma onge kod ng'ur. Ibiro yudo ka moko kuom jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotele kod jatend kweth mar kweth jallo malego wi kweth manok Junet Mohamed ni giwacho ni nyokomi moko kuom jo od bura menyo ni kod paro mar weche moko mowinjo bed ni ithuogo paro mar osuru niendi mokelo kanyakla. Babu Owino nyonegi moko kuom paro mowinjo bed ni itimonegi lokruok. John Mbadi nyonegi moko kuom paro mowinjo bed ni itimonegi lokruok. Moluor Otina Molo nitie kod moko kuom paro mowinjo bed ni itimo lokruok. Millie Odhiambo nyoni kod moko kuom mowinjo bed ni itimo lokruok. Gathoni wa Mushomba nitie kod moko minyal timne lokruok. Mak mana ni kanyo gichopo e od bura to thuolo mar timonegi lokruok e paro mar chik niendi nyo kod dugo nyago lemo. Nang'o? Giwacho ni kit kaka nyitayo twak manyiso ni nyo gin kod iluongo ni wach mochiwnegi ni mae kaka gini dhi ringo tek ber, mae kaka gini dhi ringo. Mae gima nyo wang'o igi mamiyo koro githinyore oko kendo giwuok. To bing'e ni thinyruok oko no Nyambaga bok ni kare kalo ni koro nomiyo gima kama koro kali ataro mar jomoko ok ne dwa, nikech kang'iyo kata list ma bende gazedni mar Daily Nation oketo ka nitiere jod bura buora ma noko chopo kacha ma ang'eyo ni jopiny pod no nyalo bedo kod penjo nang'o momiyo gin to ok ne gichopo. Mano e penjo mawinjo bed ni koro ipenjo kech king'iyo kit kaka ne giluto mbulu kochak e jaod bura mokwongo ma en Atandi Samuel Onunga ma jaod bura ma Lego Osonga mar ODM ema notelo ne en mokwongo go note e kwan mag jo od bura duto te moried manogo no piny tiere kae di kanyakla kod mago ma bende nogo yes. Bed king'eyo niya e od bura nitiere weche adek madongo minyalo ti godo kopo ni ok gima twak madhi nyime no omori. Namba achiel en wuok oko oyieni e yor ng'anyo, kendo machielo kendo bende nyalo ng'anjo ne twak ka ok odhi kodi maber ka in mane wi koki. Tiende ni e sama ng'ato osechung' mano to onge kaka speaker nyalo dhi nyime kod tayo twak manyiso ni ji te nitiere wi kokgi. Mano kaluwore kod chike mantiere. Machielo kendo ginyalo go koko e yor inyalo paro e kinde moko e od bura mar 12 kanyakla kod 11 kama firimbi ne kudhore e kang'no ne. To mar adek kendo bende ginyalo keko e yo moro mar rocho chenro mag dhi nyime kech iwacho ni pile pile kama koko nitiere onge gino malongo mong'ith manyalo dhi nyime. Koro kineno ka giyiero mar wuok oko penjo maduong' ni to gibiro wuok oko nyaka karang'o. Bende ginyalo bede kod ngadho moro machielo nikech waneno ka e tielo mokwongo mane chik mar omenda 2024 niendi kano kelie od bura to nokadho nyalodia kendo mayom kabisa nang'o nikech ne ginyiedhore oko. Kane giyiero mar nyiedhore oko ma gineno ni wuok oko cha ok ti dak gisedok chien mondo gichak gibede kod paro moro machielo ni
pile pile ka wawuok oko to waketo tich bedo mayom ne Ikalo jo od gik bura, moko ikalo piyo gik piyo. moko. Koro wan walawo mana bang' dwar e doho. Aya, Kopo ni doho odhi ogo wigi ni kuonde mane waneno ka chochni nitiere kendi giseduogo giloso to chik ni dhi kalo. Thuolo kata seyo dhi dong' ne jo od bura nikech nyo gichiwo tich obedo mayom ne jowetegi mar kalo paro mar chik niendi, kendo kech kochopo e Senate mana matin tu kochopo e Senate wacho maber kokalo kuom Senator ma Nairobi Edwin Sifuna ni ok ginyal bedo kod logruoke mang'eny e paro mar chik niendi, mak mana ni onyalo kalo kaka en noendo, to kokalo kaka en no to jatend piny koro biro dhi yudo thuolo mar kete koke. Kata kamano Azimio ni kod paro mar dhi e doho. Penjo maduong' en ni to ka luwore kit kaka moko kuom weche ma giwacho ni ok otimnegi lokruok kaendi, bende doho nyalo dhi yie mondo kal? Mano dong' ne doho mondo tim. Anto ndigino ka sigana ma kamae gasedni mar Daily Nation ompedhe mathoth ahinya. It gazet mar 6-7 kaachiel kod 8 kaka asenyiso nyaka Ramogi Ajwang'. Nyalo bedo ni koro jopiny bende ka e kinde ma koro giyiero jod bura. Onego bed ni giyiero jod bura ma po nono ok bi ng'anyo kata ok bi panjo network ma kamagi. Kaluwore ni nyaka sani jopiny ema koro biro medo hinyore. Jod bura en ka chikno osekali. Jod bura to winjo maber kopogore kod osara margi, gintiere kod allowances mopogore opogore. Mago manochopo od bura bende ibiro bed ka imiyogi pesa mano kotudore kod dhi od bura kacha. Andrew. Exactly. Hapa ni kinde osechopo ma koro onego bed ni jopiny onego wuog oko mar yiero jotelo kaluwore kod gigo ma gitimo. Ging'i misingi mag jogo eko maneno ni nyalo kelo ne ratiro mag dwach jopiny, ok dwach gi gin giwegi. Nikech ma indi onyenyore lela, iyudo ni e kind jo buche 340 to kod 8 mana 199 kende manochopo, to e kind 199 gi mane ogo kura 141 ema nopodho wachni, kasto 58 ne odagi wachni endi. De bed ni jotelo gi duto ne nyalo biro kanyakla, nikech e kinde jogo mane jotelo mane obuono chopo, jo Kenya Kwanza ma gin jogo eko mag kweth mathoth ne gin 83, mago jok mane obuono chopo. Jo Azimio ne gin ji 66. Jogi duto de bed ni nyalo chopo e twak ma kamaendi. Apani dine gichopo e winjruok mong'ith mar neno ni gikone gikedo ne ratiro mag jopiny manogone gi ombulu. Ok jogo eko makelo ne mana dwaro mag kendgi giwegi. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Nyambaga adwa ni waket tenge wach ma kama. Ng'eni mati nyalo lose nyaka machanga kaluwore ni luwo chenro ma kama achiel kachiel kaka jafwambe od bura mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Gima nyaka wapenjre en ni ontiere kwan mag jo od bura moriedi ni nyoro nyok obedo e kinde twak kata kinde mag duto ombulu. E telo mokwongo mane wach ni nitiere od bura kano gwelgi mondo giler kuonde mane gintiere, to ng'ato ng'ato nochiwo ranyisi kendo nochiwo wach mamiyo noleo ne go ombulu kata kuma ne ntiere. Telo mar ariyo ni bende aparo ni moko kuom jodito mag duond buchegi biro dhi gwelogi mondo pinjgi ni to ne un kuma nade. Ber ka gilero kaluwore ni gifelo jopiny gadier. Kod tendgi mar od bura to wacho ni nitiere moko ma bende noluto ombulu kaluwore kod sund kendo moko bende wacho ni nyoket gi nyakaka. Ting'e ni ka ikalo paro mar chik penjo en ni ng'ama noketo gi nyakaka jamani. Mane penjo makoro wadong' ni to ng'ama nyoketo gi nyakaka, nikech moko nitie ma nyoting'o badgi ni an obwoga e katimo nade aluto ombuluno. Giwacho kamano endo koluwore gi dho Junet. Wacho kamano ni nitiere moko ma bende otimo ni limbi apise mare ma wacho ni kaluwore kit kaka chenro mag dongruok moko mwasebedo ka wadhi wafwaro kuom jatend piny, moko kuom jotelo mantiere e piny owacho nyosebedo ka ywano mbui kendo temo lombowa mondo mi walut ombulu. Koro ok watimo gini ni wahero. Koro penjo maduong' en niya, kan japiny nomiyi thuolo mar dhi telo negi to oselombi kendo bende osesundi tika okang' modhi ataro kod dwaro margi, ere tiende koro chako miyo gi singo moro ni chieng' moro machielo ni tim dwachgi? Mano penjo maduong' ma bende oganda osebedo ka penjo kaendi. Kabisa. Adwa ni wadogi it gazet mokwongo mano mar gazedni mar Daily Nation. Wang'e ane wach machielo ma bende nomi peka. Wach ma nyaka sani wanyalo wacho ni bende mulo ngima jopiny. Ka nyaka sani kori wacho ni sirikal ma pacho kae ponono oseketo piny chenro makare kata lai makare mano mar golo piny Kenya e bugo mar gope mopogore opogore. Ka nyaka sani kori wacho kae ni roadmap to fix debt
debt mess en chulo suppliers kata chulo jogo maponono tero mwandu mopogore opogore obede skunde e apise mag sirikal mar mondo mi otieka kata piny Kenya kik bed kod gope mopogore opogore. Wang'eni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne otwaka kata ne ochiwo twak mare kinde mane ntiere e boma ma Naivasha odiochieng' manyoro. Gazedni ma Daily Nation oketo kanyo weche mopogore opogore abich manyaka sani wacho ni koket e yo makare to ponono piny Kenya biro wuoka e bugo mar gope. Wach makamana noko mi peke it gazet mar 4 kod 5 kata kamano kapok wadhi e it gazet mar 4 kod 5 kwa ng'iyo weche mabendo ried kanyo Ondego Andrew nyaka sani koro king'iyo wach mokwongo mabendo oket kanyo ni nyaka sani koro omenda ma piny Kenya onego bed ni holo ok onego bed ni kalo bilion 722 mane hik omenda mar 2024-2025 kata kamano wang'eni sirikal nitiere ga kod miluma mar kawo gope mathoth bende obro tiyo kose oyo Ondego. Kaluwore kod moko kuom singo ma bende osebed kichiwo gi sirikal pek nyalo mienjo kaluwore gi dwaro ma kamaendi. Ineno ka apisi manoendo mar Parliamentary Budget Office PBO dwaro ni mondo mi sirikal obi kod okenge mag nduso kata mbuso kata duoko chien moko kuom chenro ma sirikal tiyo godo e medo pek mar ngima kata mag kawo weche giki mag ola. Apisi no yango ni sirikal ni kod siso mar kawo weche mag ola to kata kamano nego gibigo kenge mong'ith mar neno ni giduoko chien weche mag gope mag weche ohala maromo bilion 794 kama bende moko bege wacho ni sirikal onego bed ni neno ni they cut wasteful spending ma gisebedo ka gitimo weche mag wuoth weche mag timo tije mamoko ma ok kony piny owacho kata ok kony jopiny. Koro mago iko mamoko kuom gigo iko mabende wanyalo neno ni kapo ni sirikal nyalo neno ni nyalo miyo pek gimi pek gigo iko ma neno ni gidhi konyo jopiny ok mago iko ma duoko jopiny e pek. Yes. Walter Nyambaga no ka omenda maderom bilion 150 bende wacho ni biro bed kiketo tenge e thuolo mar higni 5 mabiro mar mondo mi okonya e chulo gope mago mag suppliers. Wach ka ni pay suppliers kalo ni mano biro ting'o malo sekta mag ji giwegi. To wang'e ni sirikal ma pacho kae adiera kuom gino mosebedo kwa neno e thuolo magisebede telo wacho opogore kod timo. Penjo en ni bende biro kete e tim gadiera kosen mana wacho to tim to wabiro rito nyaka macha tonga. Igeni amor gondego nikech gini odiedo yono mong'ith omiyo manyalo mede wiye ka onge bat kapok alwaro sa en okenge ma sirikal oseketo mar rakruok kod duoko chien gope mantiere kata bed ni miluma margi ni okang' mamalo mar ola mano en adieri mantiere to nitiere rang'iny moko ma kamiti mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod jorieko mosebedo ka somonegi paro malew mondo keto kenge moko minyal duoko do chien ola. Ineno ka gilieko ni maromo bilion 722 winjo bed ni bedo okang' kata rang'i makoro ginyalo timo godo ola gi. But mak mana ni to omenda moseolgi ere kaka kelo yuto ne piny owacho. Maduong' mowinjo bed ni piny owacho kete maino en ng'iyo yo ma inyal tiyo kod omenda yo moyuothore. Mitiyo godo achadha maonge ting' mokaw ne ng'atno moseche moko kodhi makare kod tiyo gomenda gi. Ineno ka jaga budget osebedo ka loso kod motegno ka wacho ni nitiere kaka itiyo kod omenda e yono mok ni kare pacho kaendi. Koro en gima nyalo timo en mana go thothoriyo ni ka utiyo gomenda e yono marach. Mak mana ni nyalo ng'iyo chien kanyo endo ni mondo mi chul moko kuom jogo manochwalo mwandu ne piny owacho kanyakla kod kembe mag piny owacho kata mago mag riwruoge mag saga nitiere kamiti moro kata put moro masani koro ochuogi motelne kod mane en jatelo mochung' ne weche mag go buge mag omenda kogno ma en aput makoro rango ni to moko kuom gope mapok ochul bende gin gope mantiere e wang'e bende gin gope mago madieri koro ibi nongi kose nongi koyudo ka gin adieri to koro inyalo kaw omenda mondo chak chul jogo mane piro sirikal e rang'iny mamalo kendo piro sirikal omenda ma owinjo bed ni giyudo tok ka gisechwalo mwandu ne piny owacho. Koro kendo kotengi manyalo chopo bilion 150
midwa ni winji be ni chulo jogo ma piro sirikal kata jogo mano chulo mwandu. Manyiso ni kare adir ogo kang moro. Ola to pod biro dhi nyime. Hola mose wach ni okonego bed ni kalo bilion 722 onyalo kalo kanyo. Ingeni oting'o tieng' soko kod lum to wuok. To nyadi mang'eny randier bende nyiedhore mane bugo ka chieng' pilore. Manyiso ni mit mar chieng' ma jagolege bugo. To waseneno ka nitiere hola moko ma piny owacho osebedo kakao to kata bed ni nitiere okenge ma gisegoyo mar kelo dongruok pacho kaendi gi hola giendi. Koro ka nitiere kaka inyalo rit hola moseyud giendi mondo kel dongruok, to onge rach ikawo hola mak mana ni to bende ikori mar tiyo kod hola ni mar kelo nweng'o. Kanye ma wach nitiere mar kelo nweng'o. Ok ni kawa hola to ponono jo piny kia ni pesa ma kamano tigo de machalo nade. Koro ibi chak many kaka iduoko hola giendi ka koro osuru bende koro chak timore nade medo niang'. To kata mana Joyce owuon biro kino wiye. Nikech aneno ka bende koro nyaka sani wach ka ni biro bed ka irido kanda ahinya ne omenda ma ponono kinde ka kinde sirikal dine migao mar omenda niero wantiere kod emergency moro kata gimoro mobiro apoya koro ni medo omenda. Giwacho ni gibiro bedo ka girido kanda ne chenro makamano ka bende nyaka sani giwacho ni tiere omenda maderom biliona mano 47 ma nyaka sani koro control of budget no dagi ni omenda makamano ok nyal chiw. Kata kamano adonwa ket tenge wach makamano wadhi it gazet mano mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Onge ni chieng' tarik 1 dwe mar 2 mano ma higani nitiere masira mano mar mach mano timore e kar dak Mamradi mano Embakasi East bore Nairobi kae. Oganda mathoth ne odong kod hinyruok mopogore opogore. Moko kuom gi pod nitiere kod adhola mag wang'. Nitiere moko ma bende no wito joheragi. Kata kamano nyaka sani koro dwe dhi ka rumo jo mano yudore e midhiero makamano. Sani koro gitemo jolore mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi. Kata kamano giwacho ni singo mopogore opogore mano chiwnegi Andrew nyaka sani koro onge mora mora mosechope kare. Kwa nyalo mana ng'eyo it gazet mar 2 kanyo mar mondo mi wang'iyane picha ma bende oket kanyo. En picha mar miyo moro makinene entiere kod hinyruok mopogore opogore. Iluonge kae ni Maria Nyangige. Maria Nyangige wacho ni nyaka sani koro odaka iwacho kanyo kod dongere ni I live one moment at a time. Kwa nyalo mana ng'iyo gino mabende no wacho kanyo. Owacho ni okia ni obiro bedo kamano nyaka karang'o kalure ni kineno tiendege no yudo hinyruok kanyo. Lwetege bende oyudo hinyruok. Matine ni ponono okonyal wuotho makare, okonyal kata timo tich mora mora. Kata kamano okia no biro chango karang'o, okia ni ngimane biro doke wang'e karang'o. To wang'e ni jotelo mopogore opogore Andrew nowuok oko ka chiwo singo. Penjo en ang'o momiyo singo nyaka sani pok ochopo makare. Okay, agini masira ni nowe oganda kod lidhiero mopogore opogore. Report makama ndi kata wachni ndi pod nitiere wachni osechopo nyaka nyim do. Moko kuom jogo manotony e kinde midhiero makama indi owuok oko kendo giyango ni sir manosingnegi pok ochopo kare. Giwacho ni kata kamano endo yudo ni jaod bura Babu Owino ma Embakasi yango ni nentiere omenda mane ochiwo. To omenda mane ochiwo ni kaluwore sirikal nosingo mar chiwo maromo 280 ma korka kor jaod bura ni yango ni pok sirikal ochiwo. Kata kamano Babu lero bathe kanyendo ni negiyudo maromo milion 4 kama jotelo mopogore opogore no ochoko kata solo maromo milion 1. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende ochiwo kanyendo milion 1. Kata kamano jogo iko mane oyudo mano kata mano tony e midhiero ni endi yango ni pesa gi kino chiw to yudo ni nying jok ma ne okoyudo hinyruok ema no yudo sirni. Gin jok mane oyudo hinyruok ok yudo sirni. Matine nitiere uledhi moro manotimore kanyo. Kata kamano winjo ka jaod bura Babu Owino to lero mathoth ni gin ne gichiwo omenda kaluwore gi list manochiwo. Koro debed ni nyaka bed ni nitiere wach mibadhi kata uledhi moro madonjo ka indi moyudo ni ema miyo ni jogi pok oyudo sir mag weche omenda kaluwore gi moko kuom singo mane jotelo mopogore opogore nochiwo. Kamano. Wang'eni nitiere nyaka nyithindo ma bende nitiere kae kaluwore kod nyadendi ma bende gazet ni mar Daily Nation odayo dhoge wacho kae ni nyaka sani ok onyal kata chulo omenda mar somo ne nyithinde skul kacha pes chiemo kaachiel kod pesa mamoko onge godo nyambaga. To singo nochiw kanyo iwacho kae ni promises ma bende ne ochiw kanyo bed mago mag riwruoge ma ok mag piny owacho mago NGOs kaachiel kod singo mar sirikal moko kuom gi pok ochopo kare. Jopiny to ngimagi wanyalo wacho nochung' kalure ni onge kaka ginyalo konyore.
Joyce, dhano emosebedo ng'ama nyang'ande. Nyadi mang'eny ka midhiero kata chiedh nade ma kamagi olwar kuom jopiny, to gin kod geno ni jomotony kata mago moko tony to familia magi odong' jayudo resruok kuom josamaria mang'uon, to kata mana piny owacho kawo ting'. Ing'e ni katiba omiyo piny owacho thuolo mar rito pinye e yo moro amora, obed njore, masira mabiro mopogore opogore, kendo piny mok nyal rito joge to en mana piny mibano, nikech koro ok onyal konyo joge. Nang'o? Achiedh nade machalo kaka mach giendi weyo ga ji kod adhola mopogore opogore, to kata kopogore kod mano, oweyo ji gi tuoche moko ma seche moko kawo thuolo kapok ochango. Ago mbaka kod osiepno moro Kenneth Matibo Bondo mawuok e gwenge mag Kweru Kocha, to kane kata mana en nitiere Nyargwase miluongo ni Skola bende nyoyudo hinyruok mana mradi kaende. To kiketo jogo ma seche moko giyango, ing'e ni lit kapok odonjo e dier odi kok ifweny ni olit. Iwacho ni kono ni ing'isi ni dier mako wadu ok moni nindo. E ote moko ni mok rom gacha. Nyaka ang' ichop miyogo mana nyawadu mikwak bade malong'o. Koro lit maked kod mani, na chakwa ko ni dhano osebedo nyang'ande. Bed king'eyo ni nitiere ng'ama nomi ting' mondo chak ndiko jogo ma otimo nade moyudo hinyruok mondo chwalnegi kony. Anyalo wacho ni okawo ting' kata osebedo ng'ane mobedo jamibadhi e chwalo nying jok moko ma seche moko kata ne onge alwora no endo. Koro biro chuno sirikal mondo okaw ting' mondo ochiedh kata mana e ute mag thieth, ochiedh e ute ma seche moko joge ojotie, nikech nitie moko ma utegi nowang' morumo pep, man kod hinyruok mopod nitiere ute mag thieth, mondo okaw okang' moro minyal resgi godo, nikech kaka poni manyo jogi nyalo bedo matek. To Joyce nitiere kae ni nyalo menyogi, ere kaka ute fwambo chopo moyudo mayoni e ode. Gintiere, ok ni gionge, but piny owacho okaw ting' kanyakla kod riwruoge moko mag piny owacho gi josamaria mang'uon. To malit en ni omenda mogol ema dhano osebede nyang'ande. Dhano tamo wang' Nyasaye umede chom polo, chali koth donege. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo kapok thuolo mar orumo. Aneno ka welo mag twak mokwongo osedonjo e studio ka odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wadhi e it gazet mar 10, mano mar gazedni ma Daily Nation. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jotend migepe mano e boma ma Naivasha, kaunti ma Nakuru. Romo ma kamano norumo ayanga odiochieng' manyoro. Kata kamano, wanyalo wacho ni jotend migepe ma ok osebedo ka tiyo e yo makare kata mag tijgi ok osebedo ka nenore, nyaka sani koro nitiere kama rach matamra gi nono. Kalo ni nyaka sani mana kaka ineno kae, ni wacho kae ni Ruto put CS on notice over poor performance. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki onyisi ni ononane wach passports ma nyaka sani koro jopiny deko yudo. Tadira kidhi Arambe House mano bore Nairobi ka, laini miromo godo kacha bor matamra gi nono. Magi achiel kuom gigo ma koro jatend piny ochiwo siem ne jotend migepe kachiel kod jogo romo gerore. Owach ka ni they should up their game ondego. Bendi pa neno okang' makare to gibiro up their game adiera. Koso bono kama kas ng'olo oko jomoko kata itero gi migepe mamoko. Apa ni thoro mar neno wach ni ndio en notemo jiwo jotelo gi kimondo miyo neno tie to chachiel mar chopo singo mag jopiny neno makare. Kata kama endi magi gin mana lipode mosebedo ka nyenyore, gin gigo eko mosebedi kiwacha wacha. En kinde ma koro jotelo gi wuono ne bed ni wuok oko kendo tayo tije kata chenro magi kod tenore kod lemo maggi. Gine ni gitie to chachiel ka koro neno kano chiwo singo ochiwo chik kanyo endo ne Kithure Kindiki mondo ne wuok oko mar neno ni oganda oyudo ratiro magi. Nyako to nikodo weche ko mag wuoth ahinya mag madhi oko go eko. Koro en gino endo mapani kaponi jotelo gi nyalo wuok oko mar neno ni otiyo achiel. En gino endo mapani dhi konyo bero chenro mag dongruoge e yo nendo mong'ith. Moloyo weyo ng'at achiel gi pek e kinde ma inyalo siro wadu neno ni uchopo lek mag weche dongruoge. Nyambaga, wach ma kamae nyaka sani nyalo bedo ni en aena olo koye dendgi kose koro gibiro wuok oko gitine jopiny makare. Jatend piny ok opimo muya gi wi peke ne jotend migepe gi endi kata matin. To oyango mana dieri mantiere. Ma en wach mosenyiedhore, but kiparo chien kachande, ibiro yie koda ni e kidienje mokalo ne wan kod nonro manotim kod jotim nonro
pacho kae mano oriedo moko kuom jotend migepe mosebedo korieny e tijegi. Ngire Kithure Kindiki ma en jatend migawo mag arita kwe kod chenro mag piny owacho ne en achiel kuom jotend migepe mawacho ni osebedo katime mabeyo, to moko bende nitiere mane timo marach mimako go boke. Kata kamano en makoro oriede kaendi ni migape mowinjo bed ni ochwalo bok mag wuoth machalo kaka passport, kuom ranyisi nyocha timo limbe piny moro michame ng'ech. Moko kuom jogo matimo limbe nyaka bed go boke machal kod magiendi. Kendo ma nyalo miyo gi thuolo. Jatend piny kan nyocha timo romo kod jotend migepe kanyakla kod jood bura wacho ni nitiere kata mana nurses manyalo chopo 2,500 mowinjo bed ni chopo e pinje mag Saudi Arabia kocho ni mondo mi odhi oti e pinje ma oko. Ting'eno ginyalo dhi ka gionge kod obok makendo kod magi. Kalure ni pod gikwamo. To bende jood bura noko kawo thuolo niendi malong'o kanyakla kod jotend migepe mar chako chwalo wach niendi ne rowere mondo mi otimre nade oro kwayo. Kuom 2,500 mana sanja moko 500 motimre nade emoyudore. Koro kawacha mar dhi wacho ne jopiny kendo elo itigi mondo gibed go ging'eyo emobedo guonyo. Dogino ka koro bedo matek mirito go koth. Naneno machinglo moro. Kwanyalo mana dhi machinglo makamano mantiere it gazet mar 15. Kwatieko gazet mar Daily Nation mondo wamula ne gazet mar The Standard bende mapiyo piyo. It gazet mar 15 machinglo makamano nyambaga mana kaka isechako mule kata katun mantiere it gazet mar 15. Jalno matai director mari ne achiel kachiel. Mondo okaka gini mondo ketna gode wang' jowi ni mondo ler ne japiny ni to machinglo ni chalo nade. Kibawa japiny nyalo nene achiel to kachiel. Nitiere ng'ori moro motwe godo ng'ut mayo moro ma wiye pomblo kamaendi to ni kod bakul, to bakunde niendi ni nono kabisa, kasto yaro lwete to kama entiere piny ochame nikech kata mana nong'no chal ni osedar kuome kabisa. Wengene bende osenyiedhore nikech okwayo kebe moro ma gisani orwako koti mar EPRA. Koro ing'e ni koti niendi orwake to koti ni bende bedene mamoko oyarore kama moluor ni levi, en usuru moro kamaendi. To ng'ori motwe godo kebe niendi nitiere bwana ma ja EPRA niendi ma wiye chal ka gima koro odwa jambo matin. En ochiedho wi tol niendi moos, to ni odeyo jalni makwayo mondo mi oyudie mo kata mafuta mar tedo. Ting'e ni ng'ori ni odhi mochopo nyaka e petrol station kama ber ne nyalo wuoki, kama mor nitiere. Koro ing'eno kebe ni gima nyalo timo en ni owinjo wega tieni moro gi sikunyu moro dhi kode nikech nyaka chop seche giendi ok onyono lo. Onyono tol motwe ng'uto kebecha. Koro muya ng'adore ne bwana ni ma wengene nyiedhore nyiedha oko. Ma nyalo bedo japiny masani ochumi odiyo kang'no ne. Ma nyalo bedo japiny ma pek mar ngima omuomone. Ma nyalo bedo japiny mani kod teko mar yiero jotelo. To okebe makoro chiedhe wi tol mangima ne ni kare niendi. Okado wacho ni en ng'ama nade bat, aparo ni en ng'an moyier gi jopiny. Koro jopiny oting'e malo. Kar mondo kon japiny en ema koro medo deyo japiny. To kwang'iyo bathe kanyo bono ndi kanyo petrol, diesel, kerosene. Mago duto japiny ok nyal yudo. Iwinjo ni omera wan wanie mo. Giyudha yudha. Ok ang'e ni en mo ng'iende kata nyalo bedo mar onyoso, but gima duong' ni en mo. To kuma mo nitiere nyaka landri. Adwa ni wang'iya ne it gazet mokwongo kende, mano mar gazet mar The Standard. Kaito walor nonro mar gazet okinyi makawuono mana mapiyo piyo. Nyaka sani it gazet mokwongo kanyo nitiere nonro mabende notim kod Auditor General. Manyaka sani koro ndike kae ni exposed 883 million scam universities. En kaluwore kod nonro mabende osetima ni nitiere omenda maderomo milion 883 mabende ne ochiw ne jopuonjre mabende ne nosesidhne gi kondo kata ne gise graduate kowuok e mago mbalarianya mag ji giwegi kata private universities. Kata kamano koro idwaro ni odwoko omenda makamago. Penjo en ni bende ibiro bed kidwoko gi kose oyo. Bende aneno kae ka nitiere omenda madirom milion 201 mabende iwacho kanyo ni en omenda mabende nitiere mbalarianya 15 mabende onego bed ni dwoko ne sirikal kalure ne gin mag nyithindo kata jopuonjre ma ok noket gi kod KUPS kata KUPS ok noketogi e kuonde mag tiegruok. Wawinja ne ondego mondi mana mapiyo piyo. Okay, Joyce Kanyendo kaluwore gi report manopedh Kanyendo kod Auditor General.
lero kanyo ndo maber ni maromo mbalariany 15 ne omi kanyo ndo omenda maromo $1,200,000 ma bende ne gin mago eko omenda manochwal ne jopuonjre mayudore e bwo sirikal kata kamano endo oketgi gi joka KUPS. Kasto e seche go be diro ni maromo mbalariany 14 mago eko mag ji giwegi. Gin mago eko maromo $1,17,000 nochiw ne jopuonjre mago eko ma nying-gi ne ok opuodhi duplicates. Koro en gino endo manyaka koro chuno sani endi mondo mi kamiti ni owuok oko mar kwayo KUPS, directors kata jodito ka jogo mag KUPS, aja PS mano endo mar kata jagoro mongirore weche eko mag weche somo kaachiel gi aputs mago eko mag jokanyo mag mbalariany mag ji giwegi mondo mi ochop e nyim kamiti ni chieng' tich adek mondo mi giler mathoth giyang yore mane gitiyo godo e keyo omenda ma kamaigi maromo $1,880,000 yorno endo ma ok opuodhi kata yorno endo ma ok oyangore. Iwacho kanyo makare nyambaga wachno kadwa ni losi. Wach madwa ni losi nitiere it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar The Standard mana mapiyo piyo thuolo e morumo. Wantiere kae kod iwacho kae ni Raila succession. Titans line up to take the mantle. Wang'e ni ogai mar Azimio Raila Odinga nyaka sani koro osewacho no bro bedo komanyo lemo mano mar bedo jakoma mano mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kata kamano wach mabende okosebed kilose ni koro ng'ama bro bedo kakao telo mano mar duond bura mar ODM nyaka sani koro ponono osewuok oko kendo koro onego bed ni chako none e yo makare. Ka Raila onge ODM koro biro bedo e yo machalo nade. Kata obedo ni jodito moko mag ODM wacho ni Raila bro keto lai makare mar kako bro tayo ODM kod riwruok pinje mag Afrika. Joyce pile kada kalo wachni wange kange kama tin kuom nyiriri machuok nini mbalariany giendi nitiere nyithindo mabende oluongi mondo dhi e mbalariany giendi to nok gichopo. Kata kamano pesa mar sirikal manowinjo bende dhinegi to nochopo. To kendo bende pesa ochopo e sikunde. Mane penjo maduong' ma Nancy Gadhungu penjo kaendi. Koro kanyo to yie na ngeka kendo bende nitie bende moyudo sir kuom thuolo mohengo higni mowinjo bende nitieko e mbalariany. Manyiso ni pesa giende winjo bende iduoko ne piny owacho. To tim nonro malong'o. E wach ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance waluonge ni ogai mar ODM nikech koro biro e duond bura. Mana mapiyo piyo nyambaga. Penjo mantiere en ni ng'ano manyalo rwako wuochene kanye ma koro kwano nitiere. Ineno kanyo ka jaod bura ma wendo Walter Owino Sirawa. Awol wacho ni onge ng'at manyalo bedo kaka Raila Odinga. Mak mana ni nitie jok manyalo temo machop timo gigo ma osebedo kotimo nade. To manyalo bedo en to pod onge. Paul Abor Marongo bende wacho ni adiri makar kende ni jatelo moro nobi to biro kawo thuolo. Joyce kalore kod lony matin mantiere godo mana matin nikech ang'e ni nitie jok mohewa gi lony mararieya. Eni kago mbaka kod moko kuom jonon siasa mosebede pauno kuom thuolo malach wacho ni kinde biro ma region ka region gi Kisungu teni kuonde ka kuonde kuom ranyisi kichope alwora mar dho wadh nam Lolwe biro bedo kod jalno magichiko ne itgi manyalo siemo negi apaya mabodo gi lo. Kendo ma biro kuom thuolo malach. Kichopo alwora mar dho wadh nam Lolwe bende biro kod kind jogo ma giyiero ni wan ma jatendwa. To ma bende biro chiwo thuolo ne moko kuom duond buche mondo nyiedhre. Mak mana kakoro watieko ni ng'atno manyalo rwako wuoche ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyaka sani biro bedo ka jalno machwe rujre. Chwe rujre kanyakla kod odheru jakaw ga thuolo mondo mi obed gino mong'ith manyalo diedo kidi kata mana tiyo godo e weche mag kedo kanyakla kod chungo cham biro kawo thuolo. Erokamano. Andrew Ndego wach ni mogik thuolo marwe morumo. Wach mogik en mana ni waparo dwoko erokamano ne joneno kuom kawo thuolo ni makende mondo mi gibed kodwa e chenro niendi mar nonro mar gazet. Ageni kendo nyaka chieng' machielo.
Aero kama na inyando ndego kachiel kod in Walter Nyambaga kuom kawo thuolo maru ubi walid ne nyakora Mugia Jwang gigo mantiere gazet. Nyakora Mugia Jwang gazet mar The Standard bende nitiere kod weche mopogore opogore iye kanyo mano ma otudore kod gino momiyo nyaka sani koro nitiere liet mathoth ahinya e kaunti ma Nairobi. Ka iwacho ka ni 29 degrees temperature manitiere kaunti ma Nairobi. Ponono biro kaluwore kod koth mapek mar El Nino mano aneno higa mokalo. Iwacho ni dwe mar achiel kachiel kod dwe mar ariyo gin ga dweche ma otuo. Koro kod tudore ka nywandore kod El Nino ema kelo koro liet matam